Korongo jwanga dakika en 32 tok sa adek mano mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni ma en twak e chenro mar mbaka rom nyakorongo jwang odwaro mar mondo mi wago mbaka wang'ini TV en mar onagi to dongruok mar onagi nyakorongo jwang nego bed ni wagoyo anena kotenre kod chal mano mar gwenge magwa mago mag Nyanza higni 2 kapok wadhi e yiero maduong' mano mar higa mar 2027 yiero madundo nyakorongo jwang bende wang'eni okayo yiero madundo piny Kenya biro bedo ka bago chin tarik 27 dwe mar 11 manyiso ni en chieng' tarik 27 biro bedo chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro. Gwenge magwa mag Nyanza nyakorongo jwang kopogore gi kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod kar chung' od bura ma Ugunja wang'ini nitiere kombe bende mag MCAs ma bende ibiro bed ka iyiero. Kata kamano nyakorongo jwang karwak ni machiegni in korka kori inene e yo machal nade dongruoge mopogore opogore mosebedo ka nitiere chal e piny e gwenge gwa mago mag Kaluo rem mage ma bende osebede gwenge magwa ma Kaluo nyakorongo jwang gigi manego bed ni itimo mano mar bero weche kapok yiero maduong' ochopo omiyo isomonwa paro lai magwa mago te machok karede ka 600 mbi mago mag oganda nyakorongo jwang bende wabiro ni achiel kachiel mar mondo mi wasumre rieko abiro bedo kasomogi kwadhi nyime gi thor wach marwa okiny makawuono yudo thuolo mar bedo gi jotelo adek mago yawuot Luo adek ma bende wabiro bedo kwaneno godo chal mar Nyanza yiena mar mondo mi achak kod John Nene John gero mara ni chieng' makare thuolo mar moso oganda ipacho kae. Erokamano Sharon, amoso oganda mar Joluo ni oyawore okinyi ma kawuono. Ang'eni pod wan gi kuyo, lakini wabro kwe with time. Erokamano ahinya kopogore gi John Nene nyakorongo jwang yiena mar mondo mi harwak Eric Okeyo. Eric Binang'ino ken wendo kum nyakorongo jwang ojabiro kinde ka kinde e TV mar Ramogi Okeyo machiegni. Erokamano Sharon, oyawore nyakorongo. Erokamano ahinya nyakorongo jwang wendowa mar adek en Joseph Olale. Joseph Olale en jagoro mano mar duond bura mano mar MDG ang'eni Joseph wabiro bedo kwa loso kode kin thuolo manok iloso mana mic nino nitiere kod achiedh nade makoni kod kocha kata kamano nyakorongo jwang koloso kotende kod dongruok mago mag Kaluo achaka ne kodi Nene kotende kod chal mar Nyanza korka kori kaka jasiasa kaka janon siasa pacho ka inene nade chal mar Nyanza chal nade. Erokamano ahinya Sharon. Siasa mar Nyanza sani koro dhi lokore mang'eny nikech ogai mar Joluo nyocha onindo en mana tayo siasa ma Nyanza. Chon nok inyalo wuoyo e siasa ma Nyanza kokitenori gi jakom nyaka ichak mana gi jakom kiridori piny. Kata kamano nikech kono wuoyo dongruok nigi kuku mang'eny sana. Kiwuoyo dongruok nyaka iwuoyo telo maber, nyaka iwuoyo chenro mopangi maber, nyaka iwuoyo mindset mar ji. Joluo mindset gi mar dongruok chal nade, obwongo ji paro nade, jowa mantiere oko pinje ma oko pachgi chal nade. Sani king'iyo kuma piny ochope sani onge excuse ji nyaka chima yo mar dongruok eka ji nyalo konyore nikech ji osenyuolore mang'eny, systems bende oseriwore mang'eny. Ngima moro machon manyachon cha nyaka sani lokre, nyaka ji donje e ngima mar lony gi thuon kata ni en gima pod ji yware, en gima koro nyaka ji dongre gi thuon. To mondo mi dongruok chakre ichako gi gik ma piny mogik. Gima piny mogik en weche mag pur, weche mag pith. Kanyo michako go. Kata king'iyo dongruok e global piny mangima, king'iyo pinje mosedongore manokwongo no, nitie gima iluongo ni agrarian revolution. Nyaka ji chak mana dongruok gi piny e yore mag pith, e yore mag pur. Wan gi assets mang'eny sana. Wan gi asset e low ma pod oling' aling'a. Wan gi
iluongo nango gi dholuo minerals. Mwandu miyude buolo. Mwandu mar buolo wan go moromo. Area mar Nyakach wan gi gold, Migori kocha wan gi lope moling, kidhi Kisumu, kiidho kichimo yo kumipure niang', lope pod oling' aling'a madongo monego bed ni sirikal puro. Wan gi nam. Nam no iwacho ni is a multi-billion-dollar investment. Gima sani ji ong'eyo ni nam en kumilupe, to nam ok en lupo kende. Nam be en kumitime weche mag tuke, transport. Ineno, kidhi e pinje modongore, onego bed ni wang'iyo mathindo, ok madongo ahinya. Erokamano ahinya. Ng'ini duto te nene wabiro bedo kwatwak. Iwacho ni piny luo en piny moloth. Lope nitiere, wan gi nama taro e kind mamoko. Walosana gi Joseph Olale Nyakorom Gajwang' ma bende en jagoro mar MDG Moses machiegni network. Erokamano. Akawo thuolo ni mokwongo ma adwoko Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono. Chopo ka nenda temo nok ang'e nana chop ka. Achiewo kinyi kawuok e piny ma Malaysia. Ne wadhi neno dongruok mag pinjego kaelo kaunti ma Busia kaka MCA. Adwa wacho na e piny luo kamochope ni nyaka jowa lok pachgi yore mang'eny. Namba achiel en nyaka wachak gi jotendwa. E Kenya ka gimiluongo ni devolution ni en brainchild mar joluo. To nyaka samwa wuoye kodini piny luo mose perform marach mogik wach mar devolution telo mag gwenge. Mano kipimo gwenge 47. Kipimo gwenge 20, kipimo no en pachwa kaka wang'eye. Brainchild mar devolution o kuom jakom Jim gini. But kirango kaka osetiyo e piny luo. To ni sani kidwa somo kata weche choko sure yo manyasani tidhi Murang'a. Kidwa ng'iyo wach mar dongruok like textile industry tidhi Ukambani. Wan kidwa ng'eyo kaka pesa michoko e counties ti marach, amichoko yo marach tidhi e piny luo. So aparo no it's high time mondo jowa koro nyaka wuog malo jotelo ng'e gimomiyo gidwa telo, gimomiyo gitelo. Number 2, jowa ma jopiny be koro nyaka lok paro e kaka gitimo yiero. Chien kanyo yiero osebedo kaka osiepna ni owacho. Ne en yiero ma ikowach na wang' ni go 6 piece. To kata okel no gunia to rwak ne law tidhi yiera. Then kodong' higni tiga achiel kore ka jopiny chako ywago maendeleo. To kadwa bed ni koro wanya yiero jatelo based on gima jatelo wacho dhi timo. To dhi konyowa mondo kik wabed ni waywaka ndalo te. Wabed ni ineno kaka sani ji ywago tije mag ofis onge. To kata gagi nitie gi tin jomosomo ng'eny. To nitie yore mang'eny mag kelo telo, kelo tije. Moripo bende jowa timo county government mopogre gi ndiko ji. Nitie gik mang'eny ma ginyalo timo go oganda kaka i buche ma kelo dongruok. Owacho weche nam. Wan nam Kisumu en Lake Victoria. Okose konyowa kaka oganda lo nikech rech mimako e nam no te ikelo Thika for processing. Jotendwa higni 13 bang' devolution onge jotelo mosebet piny na counties moluoro dho nam oyaw kata kambi mar timo gimiluongo value addition rech Kisumu. Wakelo rech Thika kuma ok chamie kata rech maber ne mitimonwa value addition. Iweche pur. Chon kane waonge kata kane watindo winjo ne ipidho cotton e piny luo ne nitie kambi mag cotton. Sani wan wawinjo gigo ni mana Eldoret. Kambi mane nitie no podho. Gimomiyo ne gipodho onge ng'ama wuoye. Onge ng'ama paro i piny kambi nyalo ndiko ji moingo ofis. But wan gi kambi wan Siaya kuma ae wan gi kambi ma loso sing'enge. Mane kambi ma wan go sani ma bende en ma ng'ato. To kirango thidhia ma Yala. Muzungu ne en kanyo gi kambi. Ne nogo gi siasa ocham pesa kuome boringo ayo. Ji mane Dominion ondiko kikwano Dakindigi county government. But onge ng'ama wuoye mago. Wan turwa igo siasa mohingo
maendeleo. Wadwan kwa chiyo kama na inyakar go siasa malo maendeleo no bendo abro bido kala lose makama kaparo dagi kanyo mar mondo mwang miyo keyo bende thuolo keyo korka kori chal mar Nyanza inene wang wachal nade. Sharon kamano chal mar Nyanza gi pacha wuon aneno ni onego waduok go kor gagoko piny matin monde waket ranyisi mar dongruok no ma jopiny nyalo neno nekech dongruok en ndara, dongruok en pi, dongruok en stima, dongruok en tije mane alwora. Universities ma wan go e Kenya kaka uono ki ohingo 20. Higa ka higa university ka university nigi graduation square kuma nyithindo rwake ogudu ni koro gitieko somo. Adibed na maber ka wanyalo wacho ni wantiere gi yorwa moro mar menyo ni to opportunities mag tich ma sirkal chiwo kochakore e Public Service Commission, Parliamentary Service Commission, Judicial Service Commission, mano kora akelo executive, akelo legislature, akelo Judicial Service Commission be judiciary. Monde bende awanen ke sama ilando tijegi to waneno long list. Ji temo kwayo tich. Seche go tineno ka jowa nitie. To kidhi idonje shortlist, tudoka koro jowa dok piny. To kawang' oyud tich, tiyudo koro jowa ok oyudo tich. Emomiyo an nekech tinda neno ka jotendwa mantiere masiro piny owacho ahinya wacho ni Raila nyowewa e manywanda ka ok wawuog e manywanda Ruto dhi tutam makata tek omit wacho e wi podium e liel omit ahinya odonjo makmana wan onego wang'in to in miwache ni in iwuon e migawo momiyi miwa list mar tije miseyudo ne thurwa nikech kiyudo ne nyithindo tich chon ndalo mane Raila prime minister ne pok olony gi sirkal ruok koro nodhi okete odonjo mana gi ji malo ka maniluongo ni advisor koro kanoa to agi advisor kate ng'ama winjo piny owacho rwako ng'ato gi piny kirwake gi piny odonjo permanent and pensionable to kata ka piny owacho jotelo gwenyore piny ka to ng'ama ondik gi piny kacha en higa ka higa oyudo promotion osuda mane dongruok man agombo neno ka wawuoye omiyo an kipenja tanyalo wacho ni ng'i kata gik miluongo ni empowerment ringe kor gweng' ket mon miel kasto niyo ilando pesa moro maduong' ahinya mcha neno bila mancho lando gonja en pesa mang'eny kia milion 12 to dhi penje miyo moro meni kanyo koyudo mang'eny 1,000 kata 2,000 kura 1,000 kata 2,000 kawuono ngima oidho kata idhi mana katito wakacha kata sondu 2,000 kidonjo ge duka ichame ndalo 2-3 orumo oonge omiyo an pacha en ni watemane siro ratiro minyalo wuoye kikona niya ni gero ot affordable housing monego kiny kakao to achul to machame maonge makao kikelo empowerment 2,000 cha to gima dhi chamo onge samora adunga iro majathum moro ni joni okay iseyo dwaro karabna chwalo nikech iluongo gi ne gin dongruok ma bende ichwale kor gwenge mopogore mag empowerment gi iseyo gi ne ok gisebedo ka gidhi makare koso Sharon ok gin dongruok pogo pesa to bedo dongruok nango to economic empowerment kata gidolwe nango ing'eyo economic empowerment kendo ay maber iluonge kamano onego bed niya ibiri konyo wa iketo waka wachako amal wa moro ohandwa moro madwe korumo
wachulo John gi Olale ka to wadong'e gimoro. Makoso piny owacho makoro wundo jopiny. Piny owacho mibadhi kabisa, bandi ahinya. Onge gima gini timo. Ineno. Ing'ena an be adhi dala Sharon. Juma ka juma adhi dala. Kichopo dala kumi winje empowerment cha. Joka kose mielowa. To gilando nu $1,15,000. Ka wang'i yudo jomo yudo pesani. Sharon awuoye TV ka. Ok apar ka ji yudo pesa molo $2,000. Kodhi ahinya na $2,000. Erokamano ahinya. Kani nene yo machal nade weche mabende Olale gi osebedo kawacho nikech kata mana kani winjo gini yore mabende Olale gi mamoko mabende ni wacho. Olale wacho ni Kaluka wagoyo siasa ahinya maloyo dongruok. To chenro mag sirikal mabende osebedo kata mana kabiro e gwenge mag wadi wach nang'o. Sharon wiye wil gachiel more ka John odonji. John ng'wana sa wacho achiel. Ineno ka gima dhi nyalo wacho na mada winjo. Nadier wan nyaka gi minister mar pesa. Sanduku mar pesa mar sirikal cha nindo suba. To kikomi onego be ni tiyo na. Breweries Kisumo kacha onego be no duogna. Rivertex ting'eni tiyo Eldoret. Rivertex tiyo Eldoret, pesa mokele to nindo suba. To kadho Kisumo modhi Rivertex to tiyo. Koro mane marach na nadwaro ni akembewa mane tiyo te uchung'e malo, joma ne dok e tich ji otimre nade, ji odhi e tich. Erokamano ahinya nene. Erokamano ahinya Sharon. Kaka JMDG nowacho, ing'eni siasa mar joluo marach mogik. An ng'ena chako siasa 2007. Awuok university straight nyaka Orange House. Orange House nwaloso migao mar jomatindo. An nomiya Nyanza Youth Coordinator. To bang'e ka nakonyo osiepna Engineer Kobado ne chung' MP ma Uriri. No yware gi Nera Mobado bende. Obado ing'eni Nera me ot to Engineer bathe matin, lakini an ng'eno kang'iga ang'iyo ng'ama nigi capability manyatiyo. Kane wago siasa 2007, ing'eni 2007 ema towards 2008 ema post-election violence otimore. Urichwa kanyo, migochwa kanyo ne nitiere pre-post-election violence. Ne nitiere ywaruok kindo Chilo gi Dalmas ma ji ne tho ka yuech. Ma kanyo bende mo onego wuoyi mathere ng'inya ahinya maniluongo noricho. Siasa no pod dhi mbele nyaka sani. Sani neno pichni mawuok Kasipul. To kata mana migochwa no sani siasa dhi mbele mar Ochilo gi Nyamita. Ji rodhore kanyo mok ber. Siasa inani ok nyal kelo dongruok. Ena siasa mar emotions. Jotelo oseketo ni ena ng'enge gi dhao gi ringe liete. To king'iyo ingredients mag dongruok wan go. In fact, wane mwachako gimiluongo ni Regional Economic Block mokwongo ma ji okop kuomwa. LREB. LREB ochakore gi Nyanza. Masama nigoro LREB ema governor ma Bomet. Oneno kigore to so Bomet bende LREB. Bomet konego bende LREB. But kane ging'iyo structure mar LREB mondo miyo drive weche mag dongruok. Nikech ing'eni dongruok samoro dwaro lo maduong' ma county ok nyal romo. Samoro idwa timo kaka koro green energy. Ibo dwaro space maduong'. Kibiro e Nyanza kanyo pod wan gi Lake Basin Development Authority man gi over 3,000 acres. Kendo gikawo kuonde machwe gina bunge. Onge gimitime. Gima ng'eyo nyaka nachak dongo marom kama Lake Basin Authority ng'ata mondik kanyo kwalo ga pesa. En kama na scandal, pesa lal, billions. To mago nonro mowuok kanyo nene. Dibedi nitiere koda nonro koso gidagi na wach miwacho. Peja jogi. Lake Region nyaka ne chakre. Ng'amo jatelo mobed kanyo ywaga mana pesa. Kendi keto ga mana jaluo kanyo. To giywa pesa gi ng'eni pesa ywayo national gi regional. Koro wan gi Oluch Kimira. Pi maringa e nam nyaka i Homa Bay mangima. Homa Bay en black cotton soil. Manyiso ni gimoro amora nyalo ti e Homa Bay kanyo. Mzungu moro ne nyiso diere moro achiel ni do nyalo bedo gi rieko, do golo jok modak kanyo to chielo Homa Bay no. Opur nyaka
Koro iyudo ka gik manyalo kelo dongruok wan go. Telo bagowa. Tendwa en siasa mar ang'enge gi liete gi miel mochuo polo. Ing'eni jo Afrika gin joma fani sana. Iyudo ni ng'ato achiel ma jatelo ni emomewe gweng'. To omor kokadho e kind jomodhier gi gechene madongo kodhi dala ne ogero thuon ot maduong'. Opa mana ndara madhi dala nikech geche mag ringo go dongo koro ok ochune kumonyono to dhi. Iyudo kaka koro gweng' achiel ng'at achiel kende momewo. Ng'atni en jatend piny. To jok mane oluore gi ok ochune. Kendo iyudo kowuotho kanyo moso ji otimo ang'o. Koro iyudo ka mentality mar dongruok cha pod waonge go. Jaluo machielo ni bende nigi gimoro marach kanyo ni adhier tang'iyo go. Ere kaka inya ng'iyo gi dhier. Koro iyudo ka nyaka walok paro, systems nitie, telo mar dongruok ema sani wadwaro. Nyaka wayud jatelo maduong' matayo chenro mar dongruok. Dongruok nyaka pangi, dongruok en gimiwache ndara, dongruok en emotions. Dongruok nyaka gor piny ma economic plan nyaka make sense. Kokiwuok kode kidhi kode oko. Gik miwacho ni women empowerment magi emotional enticement ma ji dwa moro godo ji mondo yier. Mainene kaka en kisera mar ombulu sani. Gionge chenro motimore nade moriere. Sani koro kaka jakom owuok. Jakom nogore ne systems mag democracy. Wan gi freedom moromo. Ji nyalo wuoyo. Ji nyalo timo. Wan gi devolution. Wan gi economic blocks. Ng'ama koro wadwaro sani en ng'ama nyalo riwo jopiny mondo miwa channel gimoro amora ma wan go mondo chakre ang'o mondo koro wachim dongruok tir kama. Chama ma wan go sani ni be ODM. Ing'eni ODM ni dhi gore piny ma serious. Gimomiyo ODM dhi gore piny ma serious. ODM nolosi kokete notenore mana kuom jakom. Jok ma donje ODM gi kare ne onge pachgi sani ne jakom nyocha wuok ineno kaka gibagni gik moko bag nikech ng'eni kade ODM mokwongo mondo mi wayud jatelo motegno madhi tayo ODM. Ero nyocha giwacho ni gimiyo wadgi jakom telo. Ing'eni sani Sharon, ing'eni Kenya dhie a very stupid system mano ji osewe chon sana miluongo ni monarchy. Monarchy ing'eno thrive mana UK. To UK gin joma riek. Monarchy ne gikete side, development gikete side. Sani ka ng'ato thoni ni nyathine emonengo kawo kare. Kasipul gi nyathi moket kanyo kia kata dholuo. Kia kata ni pinyo kanyo to dhi kanye. Okete kanyo nikech giwuon gine gi pesa. Manyocho tho Isiolo cha. Be nawinjo ka jodongo osewacho ni wuode monengo kawo kanyo. Yani reasoning mar ji osechako dong nyalo bedo ni gin wuode gi nyithigi lakini king'e dongruok kata mana samoro ma ginyalo chwalo. Ing'eni samoro iwacho ni seyo gwang' tiseyo gweno. Samoro kore changa to samoro nikech okedho luo koso nang'o. Ok ni kamano. Ing'eni ng'amo tegno. Ing'eni chon diere mane wan joluo mane telo en telo mane ineno ka koyier MP machalo Olo Aringo gini diere mane orengo gini ne gin orengo ne gi drive dialogue ma serious e parliament. Sani joma oyier e parliament gina slay queens gi jomoko makia ni no jo ohala moko to ling'alinga kia kata ni no yiergi. Nitiere MPs manyaka ne parliament chakre pok ni winjo duondgi kata chiel. Ero sani ji wacho ni wantiere broad based government. Isewinje ni wan gi ministers adi majoluo ariyo donge. Achiel motegno en minister mochung' ne pesa en mobede pesa. Pesa ing'eni finance and chon en finance and planning. Akiani kasa ni be pod en planning. Onengo bede ni ng'ani ne luongo keche ne mochung' e weche mag pogo pesa. Onengo bede ni luongo finance and planning. Jotelo to ging'iyo kaka luo nyalo dongore. Ing'eni Sharon, onge gima rach gi bedo biased gi jodala kata mane muma kane kech chamo ji nyithigi Joseph nodhi ire Misri noko treat gi kaka jomoko noko charge gi pesa. Onge gima wrong gi bedo biased mondo mi kony gweng'u. Charity begins at home. To nene ngini sani kaka jogi nomako wirwath gimako migawo madonga di ariyo wawuoye wach mar energy. The whole world is going green energy.
Sani koro to jolue mako rieko ma Kenya kama sani ko papani luonga conference mar joma riek madwa mi solutions mag green energy. Conference jolue madhi wuoye. Ki wuoye solutions mag planning economic gi dongruok mag pesa. Jolue madhi wuoye. To ena miel nyathiwa ena ero kama na to nene ngeni nyawadwa Cleophas Benino bedo gi twak gi mbadi gokinyi kawuono ngeni bang' ma ibro bedo kiwinjo kaka no twak gi nyawadwa Cleophas mano FCPA John Mbadi mabenja tin miga mochuni weche mago menda no loso bede ko tende kod dongruok mopogore mabede gi sechwala ngeni nyaka gi sani ikro bede dhi nyime mano mar loso budget mano mar hiko menda mar higa mar 2026 2027 we wako yo matin nikech atno ka ulale bendi kori ne wuoyo adar mar nikech ka wani chako wuoyo kae kin thuolo mar dakika deko kapaka wanitieki na korumga jwang medisomo no paro ote ioro nwa helai mago te machokare deka uchiel nono mbui mago ganda bendi yudo wa achiel kachiel abro bedo kasomo paro makama in kor ka in idene nade chal mago gwenge mago mag Nyanza akayuma tena. Na tokori winjo kika winj kucha kuluonga ni mbabas nikech koro uneno kama pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora wii mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ng'wono mar Nyasaye kihero wende ni bonyesa *860*419# to parni ya Ramogi TV ene od jower duto te. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together.
From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel. Moments that matter, memories that last. Na korongo jong machiegni dakika oskadariyo tok sang'wen abiro bedo kaka ote magi hekin thuolo manuo. Kata kamano, nene oseloso kako nene ahinya kaluwore koda chal mago mag dongruok e gwenge magwa mago mag Nyanza. Akendi korka in olale inene yo machal nade moko kuom paro ma bende John nene nosomo. To bende wang'eni wuod devolution nene ng'a mano gai marwa makoro nonindo mano migosi Raila Amolo Odinga. Higini 13 bang' devolution kata mana kapod wadhi nyime gi sirikande mag gwenge. Dongruok ineno nade gwenge magwa makaluo? Piny luo de dongruok e wach devolution pod en below average. En below average ne two things. Number 1 en jotelo mwasebet kwa yiero. Ok wayier ga jotelo madhi konyo wada. Iwacho no wago uru 6 piece. Kiyiero governor nikech igo nero kamano no konyo piny. Aidhi yier assembly chama chiel MCS Piradek oversight work kanya. Nikech pinywa kanyo be nyocha wan gi chama makose yierie to kowach ne left en left makipenj gumo migo left. So ibo yudo ka nitie assembly kata sani weche mibadhi manie counties gi. Onge ng'ama chung penj nikech number 1 oseparo ko penjo kano yud certificate next election. Koro wanyayo gineni. Mar ariyo en gima osiepna ni owacho na kirango ODM sani ano kaja ODM but seche moko od niek mama ni kachwer tiyaw thigo I host nyithinde mondo koth kik gogi gikaw thuolo gi lug. Chwer ma odno en chakruok mar ngima manyien. Wadwa chako ngima manyien e yor siasa ma piny luo. Ma dhano ok yier ne chama. Dhano yiero nikech tich modhi timo. Nyocha joluo gadhigo kura nikech jakom dwa president. To condition mokwongo ne ni tero jakom gi joge. So pich Raila kende ne mi ji wuok go kura. Namba 2 ne en weche ma jotelo wacho ni wan dhi timo. Wadhi yiero wang'ni ma jakom onge. Nitie jomoko bi dhigo kura nikech onge ma jakom e ballot. Mar ariyo jotelo mano year last election and especially our Nyanza leaders okoseti maber ahinya. To nyocha ok giti ka ging'eyo ni kochopo sa yiero to gidhi liere kod jakom. Ne wachako gi jakom kia wadhi konyo jakom man wang'ni onge. Wang'ni chung kendi ba kidwa liero tikaw jaodi kata ebi lieri to ka onge gimitimo. Nyanza yiero mwadhi e wang'ni there's also an opportunity ma japiny. Wan chama wa iluongo ne MDG nochako 2016. Kane wachako chama no wach ni wan dhogo joluo wapingo jakom. To kisomo historia ma Kenya ng'ama nokelo demokrasia ma multiparty en jakom gini. Kikwano chamas ma jakom obetie from 92 nyaka nyoro Nyasaye okawe. Jakom ne promote multiparty democracy mondo ji chamo bed mang'eny. Ji owach pachgi to ane pod wariwre at the end. Nikata wani MDG kano chopo sa yiero to wacho ni coach president omi jakom. So yiero mwadhi sani en wadwa ni chama obi mang'eny. Bro konyowa jotelo moko manyocha koso telo nikech seche moko kong'e ng'ati chama. Koro chama mi ng'at marach tiwe ng'ama ber nikech Makoti wacho ni yiero mar higa mar 2027 nyalo bedo gi pogruok. Maduong' dhi bedo maduong' kabisa. Nikech sani go matimre ODM wafwenyo ni kara ji nyocha kohero ODM. Ji nyocha ohero mana Raila. Koro chal ot ma ng'ato kawo gire manokete ng'ato kawo kom ago ng'ato ji ok wach achiel. But mano to ken guma important. Guma important maduong' en wan kaka oganda luo. Jatelo ne wacho ni wan gi jowa e sirkal. Iparo ndalo mane ojode ne en assistant minister. Ni wacho ni nokonyo ji kabisa by ndiko jondhiwa dala ka dala ne nitie police. Issue ok en bete sirkal. Issue en sirkal mwabete no wayude ang'o.
makineno sirikal manywanda onge gima oganda makaluo oseyudo e sirikal broadbased. Oripo penjre sani nyaka ne jowa donjo wanie ang'o mwaseyudo by donjo sirikal. Ne wadonjo sirikal mar Uhuru onge gima nokonyowago kata appointment malich ni onge. To kata mana ports ma Kisumu do magono biro nikech Uhuru. Port no in nyaka ne obi Kisumu isewinjo nokonyo ang'o nadi economically. No keli yie moro kanyo anytime adhi Kisumu ayude gana kochunga kia ka totiga. So gima nyakwa penjre to masani lose gwenge magwa makaduo. Kingyo dongruoge kaka nderni ngeni dongruok bende ngi koro ndara bende chopo kuma gima nyakwa goli pachwa ni dongruok en favor. Nyoro nyane piny ma Malaysia gi Kenya no yudo loch higa achiel 1963. Kawuono kidhi Malaysia Kenya no bed kuma Malaysia tisa ni kabeto higni achiel mabiro. Nikeche ko ketni nyiewo sim en $10 to sirikal golo $10 to nyiewo go sim. I Kenya ka sim en $10 to sim ni bro nyiewo $400. $200 en maji opogra pogi kore kanyo. So gima nyakwa tim kako ganda luo. Bao sirikal mamalo ok bi konyowa wacho ni kwalo wan gi county governments wa penjre ni Siaya yudo $1 billion from exchequer. Wan gonsos revenue pesa go timango. Kisumu yudo donor funds mang'eny yudo exchequer mar sirikal pesa no timango. Ingene da kiwach mara kuom ng'ato tibende in gi ginene in gi allocation kaka sirikal nyakwarang ni pinywa maluo pesa mabire sirikadewa timango. Ero kama na nyauke ni ne yo machal nade weche mag siasa weche mag dongruok ang'ini ni jatene mano mar duond bura mano mar ODM akiane kosoni sewuok kaka jakanyo mar bende. Jakanyo mar ODM majatene kabisa. To kata chambwa mar ODM ni bi osego jaluo piny. Ing'eni penjo moro nitie kama tek motamoga ji penjo. Nitie gimoro ni political parties fund. ODM ema yuke. ODM ncha winjo wang' ni kane giwacho ni gibandho sirikal chiegni $15 billion mar political parties fund. $15 billion kowuok e bahasha mambadi ni ndogo subacha. To miye ODM. To ODM en chama mar jaluo. Pesa ni gitimo kode ang'o? Corporate governance structures dwarre no nego bedga ni gitiyo. Wan wasomo walonye gimomilo ni corporate governance timor gimaber e seche te. ODM kidhi tidhi yudo ni jatelo mar omenda mane nitie kane chamo chako ema pod nitie nyaka kawuono. Nthindo matindo to nitie ma university gi BCom finance, BCom accounting ang'o gini. Gimiwinjo ka ministers mag ODM wacho ni gidwa ni gisedhi e sirkal gin experts pod gidwa ni giduoge ODM ka gibed members mag central committee. Mon pesa cho wuog kucho giduogi cha gibi. Chama pod ok nya nyisowa gima gisetimo gi pes sirkal. To siasa mar luo nyaka bed mar nyisowa ni ang'o ma watimo. Anadwaro ni japiny obed thuolo mar penjo jatelo manye giyiero gombolo jaduong' nye wateri ere gimikelonwa. Ing'eni nitie ng'wech moro mar liete e luo marach na ahinya. Kata jotelo we bire liete to ng'amose thocha en ibro ike ika. Ng'eni koseyud sanduku to oseyud lao miiko go ng'amothocha to pastor kosga anyuola mora mora. Jokuny bure yudo ti ika. Tang' en buru mar liel to kanyo ji osedhi dongruok onge. An pogo pesa ni en tadage chuth. Pogo pesa ni ok dongruok. Pesa mipogo ni onego kele chakode kata polytechnics obed ni wan go mang'eny e kor gwenge. Wabed ni ndeche waloso, wabed ni waywayo pi, wabed ni waywayo pogo pesa okego. To ODM nche chama en chama wa motegno maber. Anasewacho e TV manyaminu miluongo ni Citizen. Ni gimanye waluoro ne pap ni ODM at 20 nye onge. Koro ODM at 20.
budget no ikidhi neno kaka nyo time nyaka mbunge mar ODM motelo ne pesa en gima nyo nyalo tweet en card manyiso ni Ruto osedonje budho mar chiemo White Sands. Yawa bantu konyo jaluo nango konyo kata jalego nango ni mbunge giogo picha manyiso ni Ruto donjo dwa ng'ado kodgi kek to japiny tok ne dongruok jalere manochako samoro duond bura mar koro wan wadwaro dongruok mineno ok wadwaro pogo pesa ni ok kony kata mana mbere ka ineno ka pesa no itero kabisa tanyalo nyisi ni ng'ama gidhi yiero opogore gi ng'ama piny owacho dwaro. Ing'eni e piny owacho ma kawuono jaluo nigi minister ariyo kende magi emana winjo ka wacho ni Ruto dok 2 term ni sirkal manywando tiyo Ruto dok 2 term. Jakikuyu ni nigi minister 8 giling thi ok giwuoye wach 2 term. Gin gi PSS gi 17 PSS mawacho dho Kikuyu to ema Jakikuyu dagi ni ma ok sirkal magidhi gone ombulu to gine gi PSS 17 gi parastatal heads malao 100 kuom parastatals 378. Wanto jaluo kwinji gi ng'ato nyalo biro nyisi ni pes sirkal nindo Suba to Suba kanyo onge ndara mantiere kamoro makoro maiti oting' mane wich omi wawego kor gi gik mwatimo nya Ugunja awe maber nya neno ka stima liel street lighting nya neno by a very big margin. Omi adwaro ni minister dhi kamano endo maber kiwuok Nakuru kidhi Kericho en street light turi keter ne minister mar stima. Omi adwaro ni minister mar stima ma ora mosiep na James Opiyo Andai giket stima giwere gi wach siasa gin gitima dongruok to giwe wacho ni Ruto ni jaluo nigi Ruto nyaka chieng' nikech joma nigi Ruto nyaka chieng' gin joma Ruto miyo tich chiemo kochiemo gi ode gi chiege gi nyithinde ene ma Ruto miye tich. Kor gweng'wa binyisa gima timore ka in Ruto mi wach ne Ruto ni Ruto an imiya an ng'ane gi chiega ma ng'ane gi nyithinda wan kodi nyaka chieng' tok joluo. Omiyo wadwaro dongruok maratiro emomiyo neno ka Winnie nyathi Raila Machogo ma wuon gi nyotho e lwete nyicho wuok ka gi wuon gi kodhi go India e hospital oduogo mana ne min gi gogudu marachar ma wuon gi ne rwako wach malit miwuoro to nyo wacho ni winjruok mar manywanda manye ni e kind ODM gi sirkal wuon gi kende manye winjo kendo koni en to kone ka joma koro donjo gi winjo gini odwok wachno ne jopiny jokanyo mag ODM mondo wach niya gineno nang'o nikech chama ikelo gania ni mondo yomb loch koro wanero nyewa ng'ado kek ni wan oseyombwa higni 20 ema nyewa ng'ado ne kek ni wan nyaka ne chakwa oyombwa nyaka kawuono. Yawa. Ero kama na inyari waka ni moko kuom ote mabende jopiny osebedo ka oro ote nyaka ronga jwang ni oronwa kanyo lai mago te machoka rede ka uchiel nono mbui mago ganda bendo biro ni achiel kachiel moko kuom ote Ramogi jopiny mayiero ng'at ma gidwaro manyalo tiyo negi ji adima kedho luo to sekonyo gandawa. Emmanuel wacho ni mora inya gi chenro mar mbako romo yes wane sirikal lakini dongruok onge dakwa chal the late Ojode kod Dalmas manondiko nyithiwa tich kod dongruok mathoth. Wang'ni onge tingo bat tij ng'ato noluwe iwacho ni ne Emmanuel Fodi kanyo ero kama na inya Charles kiwuok e gwenge mag Kasipul Kabondo Kasipul iwacho ni kaka ja Kenya piny dwaro ji manigi paro maler kendo ma wang'gi oyawre. Imedo kanyo ni dongruok tin ahinya e Luolanda nikech jotelo ma jopiny oyiero mondo ochiw ywak jopiny ne sirikal ayie gi jowuot luo mantiere studio iwacho ni yiero adiera mabende hesomo kae. Jano maro machielo wacho ni ikwani jogo kura nyaka koro chiew mondo wawe gonya syndrome to wayier development. Twak madiera iwacho ni yemitni wayier dhano to ok party. Iwacho ni studio mori kawuono nikech jomibadhe tati. Aya Abdalla mar Katito iwacho ni in giming'eyo ni nyaka we jopiny yier joma gidwaro moloyo chuno jopiny gi weche party.
wacho ni ok ber loch gwenge belich gi mibadhi. Ruth Nyathi Ochieng', chal gwengewa ma Kaluo pod richo, pod nitiere gwengewa mandirni richo, stima onge. Kuom ranyisi, gwengwa ma South Sakwa location, Alego West sublocation, Migori County, iwacho ni pod stima onge. Imedo ni ndirni richo, mandalo misombo niang' kitero soni, to pukreyo. Josiasa ma Kaluo ohero singo mok chop kare. Liete magihero dhiye mondo giyud platform mano mar goyo siasa manono. Imedo ni sani tij ng'ato ema miyo iyiere. Wach mar direct ticket orumo. Wacho ni luoto akintiere Umoja inako. Aparo ntiere pach ogola siala. Wacho ni yie kodwa kawuono waluongo joma pachgi riek e studio. Joluo nyaka koro lok pachgi politically. Aparo ni wamake manage kanyo. Nene kineno kana moko kuom paro mabende oganda somo. Kaluwore koda thor wach mwantiere godo. Wacho ni giyiere gi twak. Dibed ni nitiere kaka auka noloko. Yamo nego bedni koro waloko kanyo nikech onge moselal dong pod inyalo los kamarach. Kosine ni machal nade. Sharon, debed ni chama mar ODM nitiere gi transparent financial management systems. To dok e ODM, dok wathagori MDG, ambe sani athuth ni gimara moro kada wacho ang'eni an gi enemies mang'eny. Diere mana wacho na chung president norodha mati. Koro tinda timo gigega e bwo pi nyaka tegno koka bwo wuok oko maber. But ODM onge transparent financial management system. Mana kaka jatelo nowacho, ODM e party mosebedo ka yudo political party funding moloyo party moro amora. Nikech party moko gibiro to lal, biro to lal, to ODM ongirore. En opposition party ariyo kende mayudo pesa. En ruling party gi ODM. To ODM ing'eno kusudi en kacha. Pesa no debed noti kode maber, moglos infrastructure. Sani dineno ODM Plaza Kisumu. Manyiso ni nitie ng'ama ne chiwo gokinyi gi gache mar Range Rover, en manager mar ODM party headquarters Kisumu. Wan gi ODM Chunga House gi chakre na chak donjo ODM gin gik ma ng'ate modonate. Chieng' mane ng'ane Karoli Obalo gi baba noriembo ji e ode ji chaka keko gidar gidhi. To pesa to nitie, ok kata noti kode, okane akana ene bank. Lakini goodwill mar mondo mi pesa noti mondo kony jomoko cha emokane ka nitiere ODM. Mara sani de wan gi ODM Plaza Mombasa, ODM Plaza Kisumu, ODM Plaza Nairobi, de wan gi ODM Plantations kaka koro awendo kucho, de wan gi Sugar Belt mar jo ODM. De wan gi properties mag jo ODM. Kede pinyu kaka Turkey, the oldest party longo ni SADC. SADC is richer than the Justice and Development Party marul Turkey sani. To SADC no is the olden kaka koro ODM. En gi pesa masani ko wuok no oketo jok mado chung, to nyalo chung. Koro yudo ka mano pesa ma kaka pesa ti ODM ok nya wuoye, kitemo ni wuoye to riembi ODM sani. Mar ariyo, ODM ok dwa presidency, ok gidwa power, ginywandore manywanda. An ing'eni broad based no bet berber manywanda. Koro ing'eni gidhi nywandore ei chama machielo ni. Mano is a permanent death. Ng'ama ginywandore iye ni, king'iye kako tiyo, en ng'ama nodongo kong'eyo mana one party state. En nyathi one party state system. Odhi muonyo ODM. Mar ariyo, gima ji ok an ing'eni akono go ji dieri maler. Ing'eni embe en gi jogene maloyol kuome kata mane i Nyanza kanyo. To gima nyocha miyo joge go ok nyathichore oko mondo teg-gi nikech jakom ne pod ngima. Sani kaka jakom onge ni, odhi miyo gi empowerment ma jok modware madhi bedo jotelo ei ODM kanyo. ODM is already compromised. Kuma gidonje ni manywanda. Dong ODM nitiere koda chike magi, nitiere kaka nek beni giyiero jotelo. Ema nyisi mago gik mondike karatas. Reality en ni ODM idhi yua, ng'ani dhi keto jok mohero, sani onge ng'ama geng'e, jakom onge. ODM king'iyo ceteris paribus, kiketo factors te constant, ODM oseluar. Ma joluo sani ochako ne jomariek kaka wan kane wariwre MDG wachak bil chama manyien mang'iyo dongruok. Kwa duoge wach mar dongruok, Sharon, wanyalo puro pamba maromo ji te e piny mar Karachuonyo, Homa Bay kanyo. Wanyalo puro fruits
kech black cotton soil kaka ne nyisi gimoro amora chieke, lakini maber kabisa en fruits. Onengo wabed gi pineapple plantations. Iyudo kata ka sani matin ma ji purogo, pod pineapple opong'o gine Homa Bay. Onengo koro wapure to wabedo gi multi-fruit processing factory, mondo wamed value, nikech wan gi Kabunde to wan gi international airport Kisumu. Wiki kwilbe rabuona Homa Bay, Josea gi jo Migori Kisumu. Pinje machalo kaka Saudi Arabia onge chiemo. Gibiro biro gi private jet, gibiro kao gige wago kaka gin kanyo to pesa timang'o aluora. Mae mane essence mar devolution. Wanyalo puro chai. Ineno Lake Basin Development Authority lope magimakogo. Chai nyalo chieke, pamba nyalo chieke, kahawa nyalo chieke. Ng'ato wuondi ni joluok nyapuro kahawa. To John remni kanye? Wache kanyisi machielo malit. Okay. E gweng' mar Uriri, ne nitiere lo moluoro aluora Uriri kama moketo diere. Kuondego niluongo ni pap. Diere mane joluo nigi mwandu chon, dhok ne kwaga kuondego. Sani nikech mwandu dok pinji nigi dhok 3, 4, 5, pewego ling'aling'a. Profesa moro nobiro kanyo motimo research miluongo ni Highland rice. Rice matima onge pi. Chiek Uriri kanyo machalo lo. Gimonengo ikuongi gol mondo mi dhano think en kech. Ng'eni dhano kodenyo to chiemo kende moparo. To koyieng' koka pache moro cha tiyo. Sani ji odenyo, opportunities gokne. Ng'ama nigi pesa en jasiasa moro ma wuorcha. Madomi 2,000, 1,000. Koro yudo kaka jasiasa biro ng'wen ji ringo. Ng'ama duong' man gi dala ne gi nyithinde. Ringo bang' jasiasa matiende nyalo tur mondo mi 1,000. Ok ni wawacho ni oonge namna. En desperate. Kijende moko nobiro ira diere manatimo construction Homa Bay. Gikora ni jatelo. Sanie, mone man gi pesa. Mondo mi yuda siling 50,000, yani siling 50 isoe fuko ni kama onge. Wan koro waluora wamanyo josiasa nikech mone ma samoro dhi puro gidhi e chiro matin giuso gimoro gine ma giyudo pesa matin modhi. Koro kidok dale ng'ama dichuo ionge kata siling. Nyaka wa turn round natural resources ma wan go mondo pesa chak circulate ei neighboring Kisii. Kiwuok e Luo Nyanza yudo ka lope gi nenda bunge to kidonjo Kisii onge land moko bedo utilize. An gi jaoda wero niang' sana. Wanyiewo mana moa Kisii. Kiki wani lop Kisii gi Nyanza chalre. Kik ng'ato wuonde ni Kisii chiek malo Nyanza. Wani lop. To kembere go sukari bende nitiere mana e gwenge mag. Koro nego be ni sani jotelo mantie magi to onge wachakuru jotelo manyien. Jotelo mabiro manyien ong'i infrastructure ma wan go. Mondo wachak develop madongo. Lope madongo machalo Lake Basin obed turned round mondo create employment ne ji mang'eny. Alafu mathindo ng'at man gi eka 10 inano kaka jo China develop. Nitiere sani ok onego bed ni ji puro gi dhok ni chwado dhok gokinyi kasto idwa doyo gi chiengni. Alafu climate bing'eno lokore. Sani ok kaka chon. Nyocha nwapuro sunflower 50 acres e Migori kacha. Kan wadhi gi pattern mar koth cha, nwadhi lal marach. Wafwenyo piyo nikech wan gi agronomist. Wadhwa nyiewo gige irrigation. Mwatimo irrigation. Titinde en ni koth chwe mathagala to chieng' rieny ma impossible. Pattern ni be nyaka ji learn sani mondo mi pur olokre. Technology ni mbele mwanyalo puro maber kwa ng'eyo pattern. Nyasaye kosemiyi rieko to dwa ni iti gi riekono. Koro yudo ka wachak gi basic ma en pur. Nam kidhiye. Jatelo nowacho gimoro ta dwa difa kode matin. Sani wan gi processing factories around the lake. Ang'e 3. Nitiere Lake Victoria, nitiere moro manyocha oger Lwanda Kotieno, to nitiere machielo kaka Mega matiyo. Gima onge en production. Factories nitie, market mar rech ma local kende we cannot meet. Weri gima neighboring ma international. Tong' madonjo Nyanza, Uganda. These are simple things. You just need to plan, kiket pesa kanyo. Pesa bende wabedo devolve. Agricultural local mwandu mar pur dwaro pesa mathin marach. Inano ma mining, agriculture. Gine resources ma itiyo gi pesa mathin to result bedo bade maduong'. Koro nengo bed ni naduoke wach rech ka. Rech sani gima onge en production. Nyocha winjo ka jomoko manono mokete sirikal ing'eni ji ok think ng'ama okete blue economy
blue economy kacha nengo mi jaluo moro mariek. Jamiel ni, ja TikTok ni. Nyocho biro Nyanza kacha cha to wacho ni gi sirikal dwa gero fingerlings production. One gi fingerlings production units Nyanza manyalo produce 10 million fingerlings per day. Dominion mare pod tiyo, Kakamega Mumias nitiere moro mane wazungo chako tiyo, Homa Bay ka nitie moro matiyo. Gima onge Nyanza sani rech en production. Onengo bedi ni lake kacha cha itimo cage fishing. Mondo production timo. Mara riyo namolil. Rech bendo sibedo kato. Rech ringo kadhi kumaler nikech wan gi lake mathin to wa over utilize kaka jo Kenya. Koro koma pod ler en Tanzania gi Uganda. Rech breed ka gi breed e dhowa ka nikech ka otimo chiemo mang'eny nikech olil. To ka koro gisedongo gidwaro oxygen mang'eny to gikuta ng'wech gidhi kure? Gidhi Uganda, gidhi Tanzania. Ka lake ka onengo bed clean. Sami clean lake e buo ineno kidhi e desert. Kopo ni leo tho e desert to chok gi ka remains gi ka loso oil. Kidhi e nam rech motho gi takataka modonje nam go te gidhi giloso organic fertilizer mantiere bonam kanyo ema Malaysia mineno no wacho nodongo go. Wan gi enough organic fertilizer to supply world market. Okwadwar kata gik ma fake fertilizer mabedo supplied gi. Organic fertilizer is the best. Ni e bonam kanyo. Mondo mi jotelo mantie lake region ka riwre kaka governors mondo wa tap into cleaning that lake. Apenji ni Sharon nokao ndala digolo hyacinth enough. Donge ji nowacho ni gino is impossible, but ka ji obiro gi collective ni ywaye mana gi jo NYS mana ywaye gi excavator, which was the lowest level of technology mar gole. Ni wanyalo gole to watimo ne gik mang'eny. But anyway, sani kade benwan gi jotelo mariek e dho nam kacha. Ne giriwore through Lake Basin nilongo nang LREB ni kanyo gi research motimo mach gi gik monengo be ni timo. To wang'iyo ni fish production through investment mar cages. Alafu ineno gweng' ka gweng', ineno ka koro Kisii, jaluo man gi eka paro nengo bed gi fish pond apart, eka achiel nyalo timo 15 fish ponds. Fish pond achiel nyalo mi harvest maber 200,000. Ang'o miyo ji odhier? Koro kiketo ni ng'ato golo eka achiel oketo fish pond 15. Ka en gi gwen mamiye tong', ka en gi dhok adek mamiye chak. Donge kata sani weekend ka weekend wandala. To sama production timore, hotel bro bet, ng'ato bulo ringo kacha, ng'ato wang'o gweno kacha, mwandu dhi oko, pesa circulate, wameo kaka joluo, to wafuwe telo ka. Ineno telo ka, kae mwalale. Wana gi emotional, useless people, mong'e mana miele liete, gi dhao, gi nego nyithino matindo tindo, gi miyo 200. Nyaka walok pachwa mondo mi wadongre sani ka. Ero kama na inya holale haneno ki kori mar loso kapok iloso gin mar mondo akege mumeni yudi mana ka kori do mana loso. Mar mondo mi hikarochi kidhi nyime gi loso. Aka yue matinya korom gajwang ndake koska do pradek tok sangwen mano maro kinye kik di mabor. Sacha. Ingeni pariko doke gwengo wacho ne gigi gite. Jitepo funyo gimane watimo. Gibiro funyo ni waricho. Iparo wachni. Dhako muol ka donjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena ina jua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi,
kasto waloso gik mopogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang' e chenro mar Goma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka kiwasanii. Tich Ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro Ramogi Jwang' Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakoro Ramogi Jwang' machiegni kendo e okang' machielo. Wadongi matin dakika 25 mar mondo mwatiek twak mar Nyakoro Ramogi Jwang' e studio. Hiwacho ni mbaka mit to mbaka bende isume kor gwenge mopogore opogore nikech en mbaka oromo Nyakoro Ramogi Jwang'. Mbaka wago e studio to bende kamintiere kanyo inyalo chwalonwa pachi kotenre kod thor wach montiere godo chal mano mar dongruok e gwenge mago mag Nyanza. Kikalo salanda olale machiegni. Adwa wacho ne osiepena gi kendo amor ne gitegi jo ODM tiwinjo ka giywak. Aparo ne sani na good opportunity wan jo Ugenya ne waamua timo things differently after 2013. Ma MP Mandalo ne koko ma iwacho nukro nowuok moloso chama ne. Oseyiere didek maonge ODM, chama miluongo ni MDG. Kawuono kibire piny luo kata kipenjo keyo, achiel kuom wajumbe masoba mosetiyo nyaka ne yiere David Ochieng'. Ma sani jopiny mogole omiye mandate nukoro wang'ni odhi omany gavana ma Siaya. Walemo ne kendo wan gadier na kopo ni gik motimo Ugenya onyalo dhi timo to wadhi chako dongruok. Gumo tamo wa dongruok sana sana piny luo. Sharon, awinjo ka ji wacho 1 term 2 term. Jomoko oseyier ndalo 8, 8 term, 9 term. Ingen obwongo ma dhano kata kidhi e klas kisomo, obwongo ni nyalo bedo mana active dakika 40 mokwongo. Bang'e no iol, obwongo dhano ol pio. To gisani ka wawuoyo dongruok manyasani, blue economy ang'o. To iyiero jatelo manochaki yier 1969. To wawacho no dhi kelonwa dongruok itelo manyasani wawuondre. Aparo no kata kantie chik momori pokelka ni kombe miyiere ji gi ng'ato kik tim more than 3 times or 4 times. Dokonywa nikech nitie jotelo man go e piny luo ma kumo beti sani. I'm very sure nonge paro ma dongruok ma japiny ma giparo. En oloko komno gire mar tich. Men kochung' to yiere en haki. Ma kikoso gone kura to nyaka bed ni nyathi maongo discipline. So en kao koma siasa loko chal kome mar nyaluo ma bet. Ma en odwa don throughout en kanyo. To kadwa bed gi system ma kaka mano oketi wach governor ni 2 terms, 5 years to ng'ato dhi. Ng'ato biro manyien, wabo bedo go maendeleo. To kapod waketo nwa recycle jotelo, kata makoro wang'eyo nupach gi osechung' tich. Onge. Wan gi jotelo piny luo ma kiriek tin, to mane achiel kuom reason momiyo dakibed kata siasa. Oyie many mbese ni mondo duoki piny. Number 2, wan joluo jotelo mosebeti okose develop habit mar mentor jotelo moko. Gichal kite. Kawuono kidhi piny Rabuon, wan gi vijande matindo tindo wabunge Ndindi Nyoro gini Kimani Chungwa, and they're very sharp. Gisechopi national level. Wan piny luo en ng'ane gi ng'ane maka onge to piny ochung'. Sani wan kata dongo koka imagine jakom nyalo tho. And to ma jakom nyocho buogo ji nikech obiro abrupt. Sani piny luo ng'ato dwa bedo kingpin. Kingpin en ga kom mane. Igoye kura. En go budget. Kiseyude to konyo joluo nade.
onge ng'ama wacho gimoro potim ne jopiny okonygi ji dwa be telo ne en kingpin kipenjo to kingpin en piny ma en koman migoye kura ka erokamano ahinya ulele dwaro mar mondo mi maka kamano adwaro mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka log tich mano mar duol mar IBC Nyakorom Gajwang e chal mar fwambo nanyisi ni gibiro bedo ka gilose e chal mano ma Kasipul bende motelo ne yiero ma adundo chieng' tarik 27 mano juma manyien wawinjana. Code of Conduct Enforcement Committee. We are here to share with you our determination of this important matter which was brought before us. The matter that we'll share with you here involves Philip Aroko versus Boyd Were Ongondo. This is a matter that has been brought to us under reference IEBC/ECCEC/BA/01 of 2025. As you all know, the complainant, Mr. Philip Aroko, is a candidate vying for the Kasipul Member of National Assembly seat in the upcoming 27 November 2025 by-election. Similarly, Mr. Boyd Were Ongondo is a candidate on the ODM party contesting for the same seat. Mr. Philip Aroko is an independent candidate. Both candidates brought complaints to this committee alleging that each one of them had caused violence by his supporters and that this violence had led to the death, destruction of property and injury as it is in the public domain there. The committee consolidated both cases into one. The committee has had time and has gone through the entire process, and today we want to share with you our findings. Because of time, I'll not go through the entire judgment. Feel free, our media liaison officer will share with you the entire judgment if you wish to have. In our analysis and determination, we found that the complaint before us raised the following issues. Number one, whether there was a failure by Mr. Aroko or Mr. Were or by both to comply with the harmonized campaign schedule. Roman 2, if the answer to the first question above is in the affirmative, whether that failure occasioned the violence which erupted in Kasipul constituency. 3, if the answer to question 2 above is in the affirmative, whether this violence indeed violated the law. And lastly, 4, if the answer to question 3 above is in the affirmative, whether Mr. Aroko or Mr. Were or both are guilty of violating the law. Ladies and gentlemen, it is clear that Article 84 of the Constitution provides that in every election, all candidates, all political parties shall comply with the code of conduct prescribed by the Independent Electoral and Boundaries Commission. Moreover, the Elections Act, Section 110, requires that every political party and person who participates in an election or referendum under the Constitution and the Act to subscribe to and observe the Electoral Code of Conduct set out in the second schedule of the Act. Specifically, under B, that they must publicly and repeatedly condemn violence and intimidation and avoid the use of hate speech, language, or any kind of action which may lead to violence or intimidation, whether to demonstrate party strength, gain any kind of advantage, or for any other reason. But most importantly, refrain from any action
involving violence or intimidation. Ladies and gentlemen, the law as stipulated says that it shall not be okay for any aspirant, candidate, or participant in an election or political process to inflict harm, violence, intimidation to anyone. The committee notes that on the 6th of November 2025, the two candidates appearing before it together with their supporters were indeed at Opondo area. That Opondo area is where the incident occurred. Both parties agree that they were not meant to be campaigning at Opondo area on that day. This position was further confirmed by the returning officer that both parties were not permitted to be in Opondo area where this violence and fatalities occurred. It is not in doubt that some of the candidates may have the intention to amend their campaign schedules. It is, however, important to note that not all of them turned up to a security meeting which the returning officer had convened earlier and where the issue of amendment of campaign schedules was discussed, but the returning officer gave a firm no because not all candidates were present and therefore no amendment to the schedule could have been effected. This committee finds that the failure by the two candidates to adhere to the directions of the RO and of the Commission as required under paragraph 6E, K, Roman 1 and 3 of the Electoral Code of Conduct cited above resulted into violence and regrettably the death of the two people. In the multiplicity of allegations advanced by both parties against each other, it emerged that, number one, arms and weapons were carried and displayed in the campaign rallies. The candidates failed to cooperate and failed to liaise in good faith with each other to avoid organizing public meetings, demonstrations, rallies, or marches to take place at the same time, and venue as similar political events organized by other parties. Moreover, the candidates failed to take reasonable steps to discipline and restrain their supporters from infringing the Electoral Code of Conduct and engaging in activities which constitute offenses under the electoral laws, and even some are criminal in nature. The committee finds that the failure by the two candidates to stick to the campaign schedule resulted in the violence, deaths, and destruction of property which were witnessed on 6 November 2025. During the hearing, the committee was informed that both candidates proceeded to Yugis police station, each one separately, to report against each other. Article 251 provides that each commission and each holder of an independent office may conduct investigations on its own initiative or on complaint made by a member of the public. So it's on this enabling provision of the law that this committee and the commission proceeded to dispatch its investigation team in Kasipul, and the position that gives us this authority was also affirmed by the Supreme Court in the decision popularly referred to as IBC by Sabina Wanjiro Chege case. So, pursuant to the above, internal investigations were conducted by the Commission. In the investigation report, it was revealed that indeed the two candidates reported the matter and the same recorded under OB number 31-06-11-2025 and OB number 38/06/11 of 2025. So each one obtained an OB against the other. Further, a police report indicated that 2 people died in the violence that ensued, several were injured, and property destroyed. The reports also pointed out instances of violence and damage to property within Kasipul constituency attributable to the two candidates. This committee is seized further of intelligence reports
corroborating the allegations of interference by the Homa Bay County government in political activities within Kasipul constituency. This committee condemns the use of public resources and involvement of public officers in political campaigns, as this is in contravention of Section 14 of the Elections Offences Act, Cap 66, and has to stop. The committee is appalled by the gravity of violence, deaths, and damage to property caused by campaign-related activities within Kasipul constituency. Ladies and gentlemen, Kasipul is bleeding. It has to stop. Astonishingly, when police officers attempted to arrest suspects in relation to the violence witnessed on 6 November 2025, the officers were attacked and the suspects freed by persons associated with one of these candidates. So who is safe? The committee would like to emphasize that the electoral process must remain a democratic space where all individuals can freely express their views and support candidates of their choice without fear of violence, harm, or loss of property. Respect for the sanctity of life demands that every leader takes responsibility in guiding their supporters to uphold peace and protect the rights of others. Every leader. Upon keenly listening to the parties and considering all the facts and law, it is the committee's finding that the two candidates in this matter are responsible for the violence witnessed in Kasipul constituency. Our finding as the committee, therefore, is as follows: that in the context of both oral and written submissions of the parties, the committee finds that both candidates are in violations of paragraph 6A, B, C, E, I, K, M, and N of the Electoral Code of Conduct. Having fully applied its mind to the foregoing provisions of the law, the analysis of the facts, and oral submissions by the respective parties and pursuant to the provisions of paragraph 7 of the Code, the committee hereby orders as follows. A, that a stern and formal warning be and is hereby issued to Mr. Philip Aroko, the independent candidate for member of National Assembly election in Kasipul constituency, in the upcoming by-elections, to respect and obey IBC's harmonized campaign schedule as agreed upon by all candidates on 10th October 2025 without any deviation whatsoever. B, in no lesser terms, a stern warning be and is hereby issued and directed to Mr. Boyd Were-Ongondo, being the ODM candidate in the same by-elections in Kasipul constituency, to respect and obey IEBC's harmonized campaign schedule as agreed upon by all candidates on the 10th of October 2025. Ladies and gentlemen, this committee cannot emphasize enough that it is disrespect for the harmonized campaign schedule that led to the violence and the loss of the innocent lives. C, Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D, that Mr. Boyd Were-Ongondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. E, a most stern warning be and is hereby issued to both candidates that should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification
from participating in the November 27th by-elections altogether. F, both candidates shall before this committee immediately upon rendering of this decision, which we have already done today, sign the political decency charter publicly and declare publicly before this media assembled here to uphold peace and tolerance in their campaigns with a clear undertaking that reneging from it would amount to a violation of the Electoral Code of Conduct. They ought to declare and speak to their supporters that violence will not be accepted. G, the committee makes no orders as to costs. Dated at Nairobi, this 19th day of November 2025, this judgment is signed duly by Commissioner Alutalala Mukhwana, being the chairperson, Commissioner Hassan Nur Hassan, being a member, Commissioner Mary Karen Sorobit, being a member, Commissioner Anderito, being a member, and Commissioner Professor Francis Adwal, being a member. Ladies and gentlemen, on behalf of this committee, we thank you for coming and thank you for airing this to the people of Kasipul and to the nation. The chairperson of the IEBC and all commissioners are clear that what this committee has rendered today ought to serve as a clear warning to all participants in Kasipul and elsewhere that children must be safe wherever they are on those roads where the violence is being caused. That women, the sick, the elderly, the youth must freely stride into polling centers and cast their vote without fear that a machete will hack their head, without a fear that politicians will cause their lives to end because of politics. I thank you. Mano kanyo Moses Mkwana mabende na commissioner mano mara IBC. Aparo ni mana 30 seconds nikech koro sa osengadowa achakodi okeyo mane bwor nyiriri predek kotenre kod twak mabendo chiwo kanyo kotenre kod arita kanyakla kod chal mar Kasipul. Sharon, awachiko itwa tabuok ahinya gi gima komiti mar IEBC notimo. Joma ne chung Kasipul ohingo ji ariyo. Kosomo en owuon ni ngima mar ji ariyo nyicho lal. Ji nyonegi nitie liete i Kasipul kanyo mar joma nyonegi mobeti motho. To pod owacho mana ni IEBC ema yudo $1,000,000 kuom joma wacho ni oseketho kidienje 9 mag Code of Conduct mar IEBC. I expect ni onego wach ni Boyd Were Garoko ogole yiero. Mane ka donyiso jo Kenya ni moving forward IEBC serious kendo ginge gima gitimo. To gimosomo kawuono no nyiso ni IEBC be nyaka watango atanga ka wadhi mbele. Nekech maendi onge gima dhi mono opanga dhi mbele. Ji moko nitie ma pod ochung'. Igola gola ariyogi to piny dhi mbele. Ero kamana inya hulale. Kamano abe adware ura gosiepna ni wachona ipiny system ma yiero gima miyo kwe betie kata lweny en duol matayo yiero. To statement motimre ma jo IEBC no nyiso picha na IEBC okonyiso teko gin in charge matayo yiero. Gina joma paro pod igon sim tim instructions and jo Kasipul osewinjo gima otimre giseneno pich kit jotelo. Koro the decision is on them. Jochung' ok gin ariyogo. Ging'in ka gidwaro kwe, gidwaro dhi mbele. Nyaka gidhi mana gi ji ariyo mose ngima ji odhigo orto. Mogik en sirkal ong'en piny en maji ok mar jotelo. So sirkal otim gik ma kelo kwe piny mabro riwo ji oganda ok gik ma kelo koko. Ero kamana inya John. Ero kamana Sharon.
king'iyo dhaw matimore Kasipul, gima IBC owacho mokwongo, ing'eni constitution nokelo gima ber mar autonomy and independent of institutions. Lakini gima dhi mbele kanyo yudo ni institutions gi bod compromised. Chairman owuoyo gi authority mang'eny, wan wang'eyo ni jogo bedo disqualified. Bang'e kendo gichako gi sugar coat gikawo pesa gidhi. Manyiso ni simbe nosego. To bende neno koro mana ka Hero Aroko gene giketo sei e lwetgi kaka nonyisgi kanyo. Koro mano moko. Mar ariyo, gimomiyo violence bet ga mang'eny sana e Luo Nyanza en kaka ODM conduct ga nominations mare. Masani kaka koro wa hope ni ODM ok dhi bedo motegno ahinya kaka ne en ga chon. Violence gi dhi dok piny. Kech yudo ka ODM dhi ga against the grain. ODM tuch ga gi ng'ami kia kata ni gigolo kanye. Koko masani wuok Kasipul ni jok mane jok piny tarajia ni nyalo bedo jotelo ne gikelo Boyd Were kuma ne gigole noonge kata list mar joma ne dwaro nominations mag ODM kuma gigole jikia kasto ka gisegole magiseyiere e boardroom to gibiro gi machinery koro gidhi against the grain ji ok dwar ng'ani to ODM to push ng'ano down the throat mar ji mae gima kelo ga violence mang'eny Nyanza. Wa hope ni going forward wadhi ng'ane jatelo strengthen MDG mondo wayud party moro motegno manyalo timo transparent, fair and agreeable nominations mondo wayud jotelo ma jopiny dwaro mondo elections owe bedo ni ji ngima gi lal kama. To mapar mana ni en by elections en mana yiero madundo mabedi bro bedi ka itimo to wang'eni wadongi matin ne higni ariyo nyaka rom gajwang mano mar dhi yiero maduong' mar higa mar 2027 penjo ni bro bedo kachalo nade katika manya korom gajwang yinwa mar mondo mocheke ge kanyo dakika dong mana riyo kapok oromo sabich mano mar onyango nantiere ka okinyi makawuono gi John Nene Eric Okeyo kanyakla kod Joseph Olale uritur masani meche matuch bende gin mago mabende Moses Mkwana no losi nyaka korom gajwang ka IBC okuongo tulo mano makasepol nyaka sani neno kanyo fwai mabende gibiro bedo ka gichulo mano Boyd Were kanyakla kod Philip Aroko siling milion 1 ng'ato ka ng'ato bende omenda mane bende gichule kind thuolo mar seche 48 ginero mabende hineno ka Philip Aroko timo kanyo korom gajwang no nyisgi mar mondo mi koro gin bende giket sei kanyo ne gibiro bedo ka gineno ni yiero otim maonge tulo kendo onge thoe mora mora mabende biro bedo ka neno e yiero madundo mabende biro bedo ka timbre chieng' tarik 27 mabende biro bedo chieng' tich ang'wen mar juma mabiro wawe gi manya korom gajwang e Lokleofas Olwoch nyinga Sharon Ngao ibede gi odiochieng' maber.